Sama iluwa paya mawuok Kisumu kadhi Nairobi, kata koponi wuok Nairobi kaya chiegni donjo Kisumu, ka in e nyawuodhi moro, isekalo kamoro mondik ni ahero. To bende isepenjori gimomiyo ne ochak kanyo ni ahero? Mana kaka wajakelni tich ariyo ripota marwa Millicent Adhiambo kawuono olimo gweng' ma ahero kendo kelonwa nonro hie mar ahero e yo machalo kama. Nyakoromogi Ajwang' endi chario manyien kendo arwakini machiegni e tielo machielo e chendo ni mar ng'egwengewa. Kalapapula mar ng'egwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kama wuok e sub county ma Seme, Ofuyo, ma odhi Opiyo e gweng' kata center kata chiro ma iluongo ni ahero mayudore e apaya ma Kisumu Nairobi. Machiegni mondo koro wanon anena kaka nying mar center kata chiro kata gweng' ma ahero ne obiro. Mana kaka pile wacho kod paro mopogore ma jogweng' lieko kotenore kod nono mar nying ma ahero. Ahero nera nitie. Jodongo ne yuoro ne akobura, okana, awasi, ni nyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. E kama ni pore wach. Ka in gi wach moro idhako matin to kaka itimo tami tidhir jodongo kanyo. Nikech kanye mane giyudore. Ema nomiyo chaka echwani ni ahero nikech norwako dhoot mora mora. Ahero en kama nomiyo mane nyiri gore, en kama ber. Ahero miyo. Nyithindo nitie kata sani kidonjo boma ka nyithindo nitie. Ni ariyo tidhi to nonge yuen tich ng'eny. Iyudo ka mine kochogo kindo gitiyo mang'eny kabisa. Tena ahero nen kama ji oherore ma kata en ng'ama ikia to kosebiro miya tich tisemana kawe to semana chako tich. Kata kwa dhi kode puothe mag mchele kata wan mana e chiro ka to ji riwore ma kata ng'ama ikia to kosebiro mokwayi gimoro to biro yudo ayuda nikech ibiro mana rwake to chako mana tich. Tich ne ng'eny momiyo ni wacho na ahero ka en ahero maonge yueyo. Ji ne herore ka kikaloga nyaka miya ng'ato mchele tidhi Kisumu. Kia Kisumu kidhi Awasi kidhi Lang'o nyaka mi mchele. Ng'ato ne nyalo biro gi gire moro nikech ong'e ni ka obiro godo to dhiro ka joma obendo biro budho nitie ka mondo nyiew. Mane mano miyo ji obiro ma obedo ni en ahero. Ahero mchele. Koro wach ni nyingno mondo keti. Wahero mchele koro ahero miyo chakra ahero mchele. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko ewi gino mademi chak gweng'ni kata chironi kata sentani ni ahero. We koro wawinjane na thoro wach koteno kod kuku mayango adier ewi kaka nying mar center kata chiro kata gweng' ma ahero nobiro kowuok kuom jodongo mane nitie kane chiro ni kata kane ahero ne chakore. Ne ok luonge ni ahero, to ahero ne nitiere uchiro moro Lokatura kocha but ka police kama ogere ka police no e kama ne nitie chiro mani luongo ni ahero. Ka natedo ka eri to dawa gi kwarwa ne nyisa ni chiro makoro ji nitiere ni ok ne entiere ka ne entie Lokatura ka police ne giluongo no konyo welo. Kore mane gigole konyo welo ka giduoge loka koni ka gidwa ni mondo giyawe maduong' mane gikele koni kane gibed piny jodongo madongo ne gineno ni mondo gichak chiro no ni ahero nikech ne gineno ka ji ohere en chiro ma ji ohero ma jodongo donje mine donje ji ane oko kon gi koni ema ne koro gichako neno ni mondo giluongi chiro ni ahero. Kano yawre maduong' koro chako yawre maduong' mane nitiere otho moro kanyo endo ema koro nochiel kar otho ne ema koro ji ne betiega ema koro nochak luonge godo ni ahero ahero. Koro ji ne bira ji nyaka loka nyaka karachuonyo ne ji dhi adhiya to ka ng'ato nigi bel kata ng'ato nigi tong' mane michoko to ne ok juogi. Koro nochopo kama jo council oneno, jo council nodonje iye ma koro jo council ochako juok ma pesa mane gijuogo ne ok ng'eny ne siling ne en gima inyalo juog siling ijuogi simon mane pesa mane ijuoge iye ahero. Koro ji nochako bira kamano ma ahero bedo maduong' ma ahero yawre ma county council ochako neno ni koro gichak gero dukni. Koro dukni nochako bete iye ahero ma dukni noger ma joma ne chalo jem boy ne gin gi dukni gi mag dukni gi go eko po nitiere nyaka sani. Nyinge mar ahero onge yweyo ne nying donjo machiegni ahinya e higa mar 80 gini nikech koro ne oting'o vijande mang'eny, oting'o nyithindo manyiri mathoth. Koro ing'e ni kama nyithindo manyiri nitiere gi kama kijende nitie koro en kama okikore.
koro en kama nitiere samoro gin kata ujanja gimoro. Koro ema nochako wache ni ahero onge yweyo, ahero onge yweyo. Bas ne nitiere ga ng'at moro niluonge ni Tom, and Tom the late ne otho e accident. Tom ni ema nochako wacho ga wach ni nen ka jana moro marabora kama ahinya no e dala mar Kochogo, en ema nochako wach ni ahero onge yweyo, ahero onge yweyo, nikech noneno ka kijende ng'eny, nyiri bende ng'eny, to gin joma nigi ujanja. Koro jostend gi nong'iyo ka gineno kata ahero onge yweyo. Koro ka ema nokele wach mar ahero onge yweyo. Nyakwaramogi bang' winjo nonro kotenore kod kaka nying mar gweng' kata senta kata chiro ma Ahero ne obiro kendo ne ochakore. Humba Ahero landore kod tim kata wach mane. Ka mchele obiro area mar Ahero, to Ahero wuok maber nikech mchele ne ogolo mchele maber awach ni Kano, awach ni Kenya mangima. Koro mae momiyo ne umbe olandore mang'eny. Wan gi interchange junction ka, mano yo madhi Sirare, mano yo madhi Lang'o, mano yo madhi Kisumu. Ko wan gi interchange momiyo Ahero ka landre. Gari moro amora makalo madhi Uganda nyaka kala Ahero kae. Ajali bi timore Ahechwa ka. Are ne 1960 Ahero kae ema kuma ni pi muomo kabisa, makidhi kama ipinyi ni Jakano. Ni Jakano ema pi muomo. Iwinjo kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni Jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Nyo mako dhoji ni pi owuok modhi nyaka Mombasa nyaka Nairobi kuma ne pi pok oneke, to Ahero kae mano ng'e ni pi ketho. Koro Humba Ahero oselandre nikech nyando gi pi, to molo river nyando ni koa ka nyaka mbaka piny ohinyowa kabisa. Ahero ni kama miyo ma pesa nitie sana mokwongo ahinya wan gi michele, to michele ni nigi pesa makisekeyo titero chendi erige board kamipime idhi duoge pesa maduong' ka polo, nyithindo be nitie. To bende Ahero osenyuolo dongruoge ma jodak kata johala nyalo kwano nyaka ne ochakre. Ahero ne onge udi, to sani nitie udi mag ute mag grofa inyalo yudo Ahero, mago ne waonge go Ahero ka. Ahero ka gi ute mane wan go machon ne en ute mag lo. Aneno ka Ahero senyuolonwa chiro, Ahero senyuolonwa ka polis, tinde wan gi polis gi court, waneno ka sikunde wa gidongo. Sani ogenwa interchange, en gi flyover malo. Chon ka nanyuola nayudo ka yo ne en achiel ka, sani koro wan gi yore ariyo, kocha gi koni. Mago development manika. Wan gi tires, street lights, liel makata stimo lal. To pod oliel, stimo lal, lakini en to pod oliel, en gi sol e wiye. Sani nitie kama iluongo ni Kabuye Estate, en kama duong' ahinya. Maembe ni ka ne onge, Nyabende mane ni ka. Sani koro en maembe ni manyaka ponge, sani ni ka ponge adi ariyo mag masin mag michele, marego michele. Dongruok ma Ahero osenyuolo to ok ane ka nitiere, nikech kata jowa manyodhi gi jotendwagi ok ane dongruok. Onge siwej opong', gik moko richo ka. Ei dongruoge ma johala kod jodak ma Ahero kwano, rem mage magin godo magigombo ni ochwalnegi e alworani mondo Ahero omed dongore oting're malo kaka bombe mamoko. Remo wano kaka jo Ahero sana wadwaro stage maduong' mondo obed ka kama buses inyalo idhe, kama wanyalo use. Gima hinyowa Ahero ka en ndara mokwongo, ndara moa Ahero stage kadhi Miwani. Odiyore ka grado biro pae to medo diye, koro loche wuok ka kadhi kamoro ni Kakeda. Ndara ni tin, ajali timore, nwagombo mondo mi joga extend matin mondo at least ng'i kaka mtoki nyalo gwenyore, kich loche luwo ka, trende luwo ka, to yo thin gi jo apiko. Onego nyithiwa jo apiko gi. Ahero ka eri waneno ka karwa mar chiro ni ok ober ahinya, chichwa ni ok ler. Wan gi chiro maduong' maber ma Humba lach, lakini chichwa ni ok ler. Koro wagombo ni mondo sirikal ong'inwa yor chiro chichwa ni mondo bed maler, nikech mtaro waonge go maber manyalo konwa yugi maber, ok waywe muya maber e Ahero kata kama Humba duong'. Eka achiel chon ni irito gi ng'at achiel, to sani en irite gi ji aboro. Koro nekech winyo, mchele ma oko cha nego wa kabisa, mchele ma Pakistan onego wa kabisa. Kose donjo to mchendwa ni dok chien. Koro mane mawadwa ni mondo sirikal obi mondo wuothnwa alwora
mondo gine sida ma wantiere go girem ma wantiere go kuom gik mwaloso to kwanyal yudo pesa gi e yo mowinjore. Kwayo mwakwayo wadwa ni sirikal ong'iya ne ka nyalo tieko wach pi mahinyo wane. Ka ginyalo geronwa koro soen to dibed maber mondo control pi mar nyando mondo ji odag maber. To kochal town nikech ute mag mabati ema ne wakwayo ni mondo giloknwa sura mar Ahero lokre town like koka Katito Gawase nikech koro Katito Gawase dwa buok chalo ka gima en ema nokwongo chakore Ahero nochakore before ka gin pod ni gichakore. Nyakoromogi ajwang' mana kamano gi kanyo machopo godo e giko matielo ma kawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Koro ing'eyo ni hera bende nyalo miyo kamoro chaki madongi manyaka sani wayudo ni gweng' senta kata chiro mahero ne osekete rang'iny mar bedo boma. Kiketho mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi mondo mi joma manyien kwaromo kendo to akel ni nonro mar gweng' ma isegombo winjo onyalo bedo gweng'i miae kata kamoro ma bende isekalo tisepenjori ni ang'o momiyo ne inyalo chak kanyo kata gweng'no gi nyingno ero. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyabom.